Nawinjo ki ituomo wach moro ni ntiere kuonde mi ikawe hola mopogore opogore. Sane piny tek Allan, kendo yudo ko oganda moko tiere weche moko miwacho samoro iwache yot go to gitimore adieri. Ng'ato kawo lai mag simu ong'eyo manyien to donjo go to okoa kata odhi e fuliza to kawe maber to kawe to onege owito to kawo machielo. Be gini luongo sustainable bed gima nyal ter kuom kinde kae to nyis uwego gande wi tim ma kama. Ng'eni nitiere jok matimo kamano. Na winjo mbaka moro kumoro ni odhi to kawo namba moro to register kosendikore to odhi okawo gola moro karo namba no weyo koro chako kawo namba manyien. Ere kaka wach ni bedo, ere pachi wach ni to ere gima unjo bed no ganda ng'eyo. Penjo maber kabisa Lydia. En gima timore kinde ka kinde. Kinde ka kinde kamoro adiyora kamoro adhi a register line en pesa matin kabisa, adhi akawo line manyien a register, akawo hola e kambi achiel, kase kawo hola no endo, abolo line no endo, kendo akawo line machielo, timore kinde ka kinde. Gima daher nyiso jopiny en niya, sama itimo kamano, ka idhi ma inyiewo line mar sime, ma line no e register kod kitambulisho mari, information no achiel kachiel waseyude CRB. Database marwa wan gi unique IDs maromo 23,000,000. Emomiyo jok maparo ni CRB en gima rach, mano in ng'at ma pok odwarone, iwinjo. Koro 23,000,000 to nitie kaka ni chako wacho cha ni out of 23 million nitie ji karibu 6,000,000 mo default. 5.4, isn't it? Koro, 5.4 gi eki nitie jok matimo kamano. Matijgi en kawo laini to register to wito. Sa asaya mitimo gir kabila no. Sa asaya ma ikawo hola kowuok e kembe mitayo gi CBK, information no chopo ni CRB. Koro kata kiwito lain cha, information mari ni CRB. Kinde machielo kidwa dhi temo kawo hola, iniparo ni wach line cha ni wito, koro mano wiji no wil godo, wiji oko wil godo. Information no ni CRB, to mano nyalo kelo ni midhiero mbele kaa. Gimi nyalo timo en niya, wabed joratiro. Wabed joratiro kikawo hola, gima de tim maber kabisa en mana ni chul hola no. Kawo hola gi chulo e wang' sa maber, konyi mana kaka na wacho nyime kanyo, ni credit score mari improve. To credit score mari ko improve, konyi kinde gi kinde. Yes. Ntiere wach mabenda